Chunya omiyo nying Nyasaye duong' ahinya kod okinyi ma kawuono kuom ng'uono kod hera kod loch mosemiya mondo kendo anwang'ra e Lolwe TV ka nyadichiel kendo kuom ng'uono kod hera mare. Ma Nyasaye okelo mondo wuo kod odiochieng' ma kawuono en Pastor LEONARD Mondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otimonwa ng'uono wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora. Nyasaye mondo ogwedhi kiwinjo wach Nyasaye ma Nyasaye orago mondo wawuoyo kod odiochieng' ma kawuono. Muma mwadhi somo en Samuel mokwongo 8 chakre kara 4. Muma wacho kama. Samuel mokwongo 8 chakre 4 wacho kama: kamano kuom mano jodong Israel duto nochokore kanyakla modhi Rama ir Samuel. Ne giwachone niya, Iseti to yawuoti ok luw timbeni, koro ketnwa ruoth mondo oritwa mana machalre gi ogendini duto. To kane gikwayo Samuel mondo omigi ruoth kamano, wachno ne rach mi nolamo Ruoth Nyasaye. To Ruoth Nyasaye nowacho niya, winj gima giwachoni, ok in ema gidagi to an ema gisedaga, ni kik abed ruodhgi. Gima koro timnigi en gima gitimoni en gima gisebedo ka gitimo. Gima koro gitimoni en gima gisebedo ka gitimona chakre ndalo mane agologie Misri nyaka chiel kawuono, ka giweya kendo gitiyo ni nyiseche mamoko. Omiyo koro winj gima giwachoni. To kata kamano siemgi matek kendo nyisgi kaka ruoth biro ritogi. 19 wacho kama: kata kamano ji nodagi winjo duond Samuel mine giwachone niya, ooyo, nyaka wabed gi ruoth mana kaka ogendini moko machielo. Muma machielo wadhi somo muma mar Wuok 40 kare 38 wacho kama: e wuoth jo-Israel duto ne ginyalo dhi e kambi moro mana ka bor polo oa e hema maler. To kane bor polo ok oa, ne ok gidhi nyime gi wuoth, to ne girito nyaka chieng' moro oa. Kamoro amora mane jo-Israel dhiye, bor polo mar Ruoth Nyasaye nosiko ewi hema maler odiechieng', to gotieno mach ne liel ewi bor polono, kendo jo-Israel duto ne nyalo nene. Nyasachwa goni erokamano, apako nyingi, adendo nyingi, amiyo nyingi duong' kuom ng'uono kod hera mitimona mondo odiochieng' ma kawuono anwang'ra e Lolwe TV ka nyadichiel kendo, mondo abed tung' mitiyogo kuom ogandani miseketo piny odiochieng' ma kawuono mondo winjne wach mane miseoro mondo awuoye. Ruoth atimora nono kendo akwayi ni kaw loch e ngimana, nikech kaonge kuoma be kok in koda, to wuoyo mara ka en go koko ni jogi kayiem nono. To magi mobet gin jogi migeno, jogi mihero, jogi miikri mondo itigo mondo nyingi onwang' duong'. Omiyo an Nyasaye atimora nono, to kaw teko kod loch e iya kimiyo jasigu moko ikre mondo jogi owinj injili mondo ling' thi, mondo injili onwang' loch kod teko e ngima jogi. Erokamano nikech in kendi ema ok ibi weya be ok ibi jwang'a. Amalo kimako lweta kichung' koda e weche te e hapi Ngeso ma Jawar. Amen. Chunya ogoni Nyasaye erokamano janeno kendo jawinjo mara kuom ng'uono kod hera ma Nyasaye otimo odiochieng' ma kawuono, mondo abed jatung' ma Nyasaye tiyogo mondo chopni wach manade ma Ruoth ne gombo mondo winjo odiochieng' ma kawuono kuom ng'uono kod hera mare. Wach manade ma Ruoth ne kela mondo awuoye kawuono en ni Nyasaye dwaro ni wuoth miwuotho mondo obed ng'ama telo ni e wuodhi. Nyasaye dwaro nobed jatelo e wuoth ma mari. E higa ma wantie ni Nyasaye ne gombo mondo en Nyasaye ema mondo nyisi yo. E higa ma wantie ni Nyasaye ne gombo ni en Nyasaye ema mondo bed kar tony mari.
lweti. E higa ma wantiere Nyasaye ne gombo ni en Nyasaye ema mondo mak lweti. E higa ma wantiere Nyasaye ne gombo ni ngima mari Nyasaye mondo mak lweti mondo nyisiyo. E higa ma wantiere Nyasaye ne dwaro ni Nyasaye no emobed jakori kwe mimanyo Nyasaye ma mondo mi. E higa ni Nyasaye ne dwaro ni familia ni mondo bedie lwete. E higa ni Nyasaye ne dwaro ni tich mitiyo mondo ene mobed jakori. E higa ni Nyasaye ne dwaro ni mwandu mimanyo Nyasaye ma mondo nyisi kama mwandu nitie. E higa ni Nyasaye ne gombo ni gimoro amora mitimo mondo tim kowuok e lwete. Mane wach manade ma Nyasaye ora mondo awuoyo chieng' ma kawuono no ok wabi yudo gikwa mwamanyo, ok wabi bedo kod kwe mwadwaro, ok wabi bedo kod loch mwamanyo kok mana Nyasaye emobedo jakorwa. Lweny ma Nyasaye osebedo kodwa en ni kinde duto dhano dwaro mondo chikre kende. Kendo adiera ma wach ma wantie ni gimomiyo pok wadhi maber en ni wadwa mondo wadagie loch marwa. To Nyasaye dwaro mondo wayie mondo nyiswa yo. Koro gimosegwenyowa kod Nyasaye, gimomiyo pok wadhi maber, gimomiyo families wa pok odhi maber, gimomiyo dakwa pok obedo mkare, gimomiyo tije mwatiyo pok okelo miyo nying Nyasaye duong', en ni wan kod pogruok gi Nyasaye. Wadwa ni wachikre kendwa to Nyasaye dwaro ni mondo chikwa. Gima Nyasaye pok oyiego en ni an mondo adagie tekona, an mondo adag kaka dwaro. To Nyasaye dwaro ni mondo chika mondo adag kaka owinjore. In ma jawinjo kendo janeno mara, Nyasaye dwaro mondo ochiki, Nyasaye dwaro mondo nyisi yo, Nyasaye dwaro mondo itim gik moko kaka ene mochiki. Okodwa mondo itim atima, to dwa mondo ene monyisi yo. Nyasaye dwaro ni gimoro amora mitimo titim gima ene mochiki, ok gimichegi ng'eyo gima ine midwaro. Kama pogruok osebede dhano gi Nyasaye en dhano dwaro ochikre kende. Dhano dwaro ni mondo obed kod ruoth mamare, to Nyasaye dwaro ni mondo obed ruodhwa. Emombe somo kata mwasomo mokwongo e mwa mar Samuel mokwongo kare 8 muma wacho ni jodongo nochokore to gichomo jadolo ma Nyasaye mane Nyasaye oketo ma en Samuel, to ginyiso ni jaduong' Iseti yawuoti ok chikwa e yo mowinjore. Manigo nochuno mondo Samuel mondo lam Nyasaye nikech wachne rach. Samuel nong'eyo ni Nyasaye kende ema nyalo chopo jo Israel kama owinjore. To Samuel kowuoyo gi owinjo wachno to wachne rach nomiyo nolamo Nyasaye. To Nyasaye onyiso Samuel ni Samuel tim gima jogo dwaro nikech ang'o, jogo kodag jogo dag an, to ok gichako daga kawuono, ne gichako daga mana kana agologi Misri. Kadwa ni giluw yo ma to gin gidwaro ni giluw ma, ka nyisogi ni timuru kama to gin gidwaro timo ka gidwaro. Koro ok in ema gidagi ni an ema gidaga, an ema gidaga mondo kik giwinj gima wacho. Nyasaye dwaro kawuono ni jowete ni mondo higa ni wadhi maber to wayie kod dwach Nyasaye. Nyasaye dwaro kawuono ni higa ni mondo wane lochne, wane tekone, wane nyalone, wane geno mare. Nyasaye dwaro mondo wawinj gima wacho. Kanye kama pogruok obire to mowacho kane gidhi Samuel odhi kama ne giwacho ni Samuel nwadwa chikre kendwa kendo wadwa bende jo Israel wabed kod ruoth kaka ogendini moko. Ne gipimo ogendini gin mang'o ni gin kende mane gipogre go ogendini moko, to ne gidwaro ni gidak go ogendini moko dak. Ne gidwaro thuolo margi, ne gidwaro ni gitim gik moko moko chikgi kaka ogendini moko ok chik. Makamana ni gin ogendina mogen, ne gin oganda ma Nyasaye ne kod chenro maber, omiyo Nyasaye ne dwaro mondo chikgi. To ne gichikore ma gikwero apana. Samuel wach mondo ging'e ni wan wadwa dak kogendre moko, wadwaro thuolo mar timo gikwa kendwa, wadwaro thuolo mar timo gikwa kaka wan ema wadwaro, ok kaka Nyasaye nodwaro. Wadwaro mondo jo Israel wabed kod thuolo mar timo yiero marwa, ok Nyasaye ma mondo yiernwa kaka dwa ni wadag. Mae wach manokelo pogruok nikech gima ne gidwaro gi gima ne Nyasaye dwaro nopogore. To Nyasaye owuoyo kod Samuel to nyisogi ni jogo kodagi in, an ema gidaga. Jogo kokwer kik chikgi, an ema gidwa Nyasaye ni mondo achikgi. Kendo mane wach mosekelonwa chandruok nyaka kawuono, kata mana kawuono ni osiepna, kata mana kawuono ni jawinjona, kata mana kawuono mamana. Achima biro mondo anyisi ni Nyasaye dwaro no an kod in wadagie lochne, en ema mondo nyiswa
yo, en ma mondo pimnwa kodwa ni watim gik moko. Nyasaye koikore, be poko yie kata ka noweyo ni yie mondo gitim ka gidwaro. Nyasaye ok noyie. Nyasaye chunye ma iye ne dwa ni mondo chikwa. Nyasaye dwa mondo bed ruodha. Nyasaye dwa mondo bed ruodhi. Nyasaye dwa mondo telnwa. Nyasaye dwa mondo telni. Nyasaye dwaro ni odi kanyo en ma mondo bed jatelo. Gimomiyo keny marwa pok obedo kod kwe nikech jatelo ma en Yesu Kristo pok orwak kaka jatelo. To wasebedo kod pachwa dichuo osedwaro amua ni oda ka an mabiro timo gik moko kaka an madwaro. Mino osebedo kod yiero mar en ode kanyo en ni biro timo gik moko kaka en modwaro. Mak mana ni jo manego dwa mondo tel kod ute gin weche moko mogendini moko emosebedo kotelo go. Kima chuo osedwaro mondo tel kod ute en kaka ne ogendini moko osebedo katimo. Osiepna kawuono ni gima kelo pogruok e kindwa kod Nyasaye en wasekopo weche moko mok gin weche Nyasaye to wadwa mondo wati kod jowa, wadwa mondo wachik kod jowa, wadwa mondo watim kod gikwa to ok gin yore Nyasaye ma Nyasaye dhichopo kod kama dwagowie kwa neno lochne, kwa neno tekone, ka waneno nyalone. Emomiyo wachni osekelonwa chandruok nikech ang'o? Ok waseyie mondo chikwa, ok waseyie mondo Nyasaye onyiswa yo, ok waseyie mondo Nyasaye ema mondo siemnwa yo madhiye. Osiepna piny ma wantie wakia kompas mare, piny ma wantie onge ng'ama ong'eyo yo. Kanye kama chandruok osebire ni kama wantie wakia. Adwa mondo awuo kod dhako moro mawinjo kod chieng' ma kawuono ni gimosekelonwa chandruok, gimosekeloni chandruok dhako en ni gima nitie en ni se amua ni koro ok chiki. En wane e piny ma kawuono awinjo ka jomoko wacho ni hatupangwengwi. Gimomiyo ko hatupangwengwi en ng'ato ka ng'ato dwa no mondo chikre kende. Nyasaye dwa mondo chikwa. Nyasaye dwa mo Yesu Kristo dwaro mondo bed ruoth e ngimana, to dwa mondo bed ruoth e ngimani. Gimomiyo dak idhi maber en ni Yesu Kristo pok obedo ruoth e ngimani. Kata mana familia ma intie Yesu Kristo ok en ruoth. Nyithindo ma in go nitie ruoth moro, ok en ruoth Yesu Kristo. Ruoth ma in ema iyiero dichuo, ruoth in ma in miyiero dhako, ruoth ma in miyiero wuoyi, ok Yesu Kristo ema oyiero. Mae wach manade ma Ruoth orago jowete ni mondo anyisi ni Nyasachwa wuoyo malong'o ni yaye wuoth tero wadhi to wuodhni ok odhi konyowa nikech ang'o? Ok en ema en ruoth, ok en ema otawa, ok en ema onyiswa yo, ok en ema obedo jakorwa. Samuel otemo nyiso jo Israel ni yaye jo Israel, nyithindu idhi keto tich matek aeuru. Jogo wacho ni ketgi tich matek, miwa ruoth mwakwayo kwadwa mano. Yaye jo Israel, mwandu udhi lal yo. Yeuru mondo Nyasaye ochiku mondo mwandu kik lal. Gingiso Samuel winj maber. Ok mwandu ok in ema idwa ruoth, wan ema wadwaro. Wenwa miwa ruoth ema wadwaro mondo chikwa. Wadwa dak kaka jomoko dak. Jowetene Nyasaye ogora mondo anyisu kawuono ni ndio en adiera ni nyewa waseyiero ka jomoko dak. Mak mana pok waneno ber, mak mana pok waneno lokruok, mak mana pok waneno nyalo maber, nyalone mar gik manye yiero manye watimo. Kaka wuoro Nyasaye nyalo mako chuny ng'ato mondo ng'ato tumo yie, mondo Nyasaye otaye, mondo ng'ato yie, mondo Nyasaye onyise yo, mondo ng'ato yie, mondo Nyasaye ochung' kode. Nyithindwa pok odhi maber, tijewa pok odhi maber, kenywa pok odhi maber, chuowa pok odhi maber, mondewa pok odhi maber, gik moko watimo pok odhi maber. Nikech ang'o? Nyasaye mane wayiero, ruodhi mane wayiero mondo tawa, gin ruodhi mobiro mondo mawa, gin ruodhi mobiro mondo yakwa, gin ruodhi mobiro mondo othirwa, gin ruodhi mopogore opogore. Pinje moko dhi kodgi to ok nyon wang'o konyruok, to Yesu Kristo makelo kawuono en ruoth ma ka ng'ato yiero to biro nwang'o konyruok, en ruoth ma ka ng'ato yiero to biro bedo kod geno, en ruoth ma ka ng'ato yiero to biro loko nyithinde. Ang'o momitimore? En ni nyo wayiero ruoth mobiro mondo duok nyithindwa e lowo, nye wayiero ruoth mobiro mondo tiek chuowa, ruoth ma nye wayiero nyo biro mondo oket mondewa e tije ma ka gitiyo to gibiro kethore. Muma mwasomo kisomo kama nawe moka somo wacho ni mondeu biro yiero modhi mang'we ng'ar mana mag kethruok, biro yiero tije ma gibiro tiyo ok gin tije ma biro konyogi. Chuou
ibiro keto gi tich matek, tije mag loso geche mag raha, tije mag loso geche mag ting'ruok malo. Chuo ubiro tiyo tije moko nego giti, nyithi ubiro tiyo tije moko nego giti, monde ubiro tiyo tije moko nego giti. An ge momiyo ng'ato wasetimo yiero, to yiero mwatimo Ruodhi mwadwaro mondo tawa emoseduoko wa e lowo. Janeno kendo jawinjo mara, Ruoth ora kod okinyi ma kawuono ni mondo anyisi ni pod ok oyie kata pod ok odhi timo yiero. Gima kelo chandruok en yiero mitimo kod yiero ma Ruoth otimo. Yiero mwatimogo Ruodhi mwadwaroga mondo tawago emosekelonwa chandruok. Emomiyo kawuono kata mawuoyo kodini in wang'o ka lweny ma in go en lweny moloyi, to Nyasaye ora kawuono kaka tung'o mare mondo ng'at moyiere, mondo dichuo moyiere, mondo dhako moyiere, mondo nyathi moyiere, mondo dala moyiere, mondo ng'ama dwa tiyo tich moyiere kaka ruoth to bed jakore. Nikech ang'o? Ka ng'ato dwaro mondo ruoth otaye, to ng'ano biro chiko ite gima dwaro ruoth otimie, gima ruoth dwa time e ngimane. Muma mwasomo iwuok kare 36 ne wacho kama: e wuodh jo-Israel duto ne ginyalo mana dhi e kambi moro ka bor polo otelo nigi. E wuodh jo-Israel duto ne ginyalo mana dhi mbele, ok ne ginyal dhi adhiya ka bor polo ok otelo nigi. Bor polo no ema ne kosega telo nigi to nyisogi yo nyisogi kama direction gi nitie. Bor polo no ema ne kosetelo nigi to nyisogi kama mwandu gi nitie. Bor polo no ema ne kosetelo nigi to nyisogi kama kwe margi okanie. Ne gimanyo Nyasaye mane nyalo nyisogi yo. Bor polo ema ne nyisogi kama gik nitie. Ok ne gidhi adhiya, ok ne gibed gitim gik moko atima, ne gitimo mana ka bor polo kambi gino. Jo-Israel ok ne chak wuoth moro amora, to ne giwuotho mana wuoth ma bor polo telo nigi. Ma emomiyo ang'iso kawuono ni Nyasaye ora ni mondo anyis ng'ata mawinja ni ok wadhi maber kok wasarende e lwete, kok watur mana e lwete mondo otelonwa. Mwacho ni jo-Israel ok ne dhi adhiya. E kinde mane jo-Israel owuok e piny ma Misri, ne giwuothoga mana ka bor polo ema otelo nigi. Mwacho ni kane ochopo gotieno to ne mti Nyasaye keloga mach mane nyisogi yo. Kane gidwa wuotho godiechieng' to bor polo ema ne nyisogi yo. Kawuono ne gimokelonwa chandruok en ng'ato ang'ano dwaro mondo wuoth kaka en ema odwaro. Osiepna, Nyasaye pok oyie ni mondo wawuogi e lwete. Nyasaye pok oyie ni mondo wati kod pachwa. Nyasaye pok oyie ni mondo wati kod sombwa. Nyasaye pok oyie ni mondo wati kod ng'eyowa. Nyasaye pok noyie mondo wadhi kaka wan mwadwaro. Mane wach manadi ma Ruoth ora godiechieng' ma kawuono ni Nyasaye pok oyie loch marwa ni wan mondo wachikre kendwa. Nyasaye pok oyie. Gimomiyo an ochun dichwa moro mondo yiondolre piny mondo lam Nyasaye, mondo dhi e loch mar Nyasaye. Gimomiyo an ochun nyathi moro mondo yie mondo okonye ka dichuo moro yie ni nyamak lwete tibiro mako lwete. Ka nyathi moro yie ni mondo mak lwete to Nyasaye biro mako lwete. Mana ka Nyasaye momako lwete ng'ato yaka ng'ato biro dhi maber. Osiepna wawachni kawuono ni keny ma intie onge ber ma biro biro mana ka Nyasaye kende emodonje. Wanyisi ni tich mitiyo ok bi bedo ni konyruok makana ka Nyasaye kende emodonje, makana ka Nyasaye kende emomako lweti. Nyasaye wacho Daudi kasi wuoyi muma mondikonwa e muma mar Zaburi 23 to wacho Ruoth Nyasaye jakwadha ok anyal koso gimoro. Ene motere lum mang'ich, ene motera. Ngiso ni Ruoth Nyasaye ka en jakwadha to ngiso ni Nyasaye no obedo jakwath to an nyarombo. Nyarombo ok nyal dhi nwang'o lum kok jakwath emotere. Nyarombo ok nyal dhi maber kok en e lwet jakwath. Nyarombo ok nyal dhi bedo gi ngima ka jakwath ok orite. Daudi wacho e Zaburi 23 ni Ruoth Nyasaye en ema en jakwadha, en ema en ruodha, en ema otere lum mang'ich, en ema omiye chiemo mowinjore. Osiepna nitie
chiemo monego an kod in wacham, to mana ka wanie lwet Nyasaye onge nyarombo manyalo dhi maber kok jakwath mobedo ne jakwath. Ma emomiyo Yesu dwaro ni mondo obed jakwadhwa. Yesu dwaro mondo obed jakwath ma familia na. Yesu dwaro mondo obed jakwath ma tija. Yesu dwaro mondo obed jakwath ma chuora. Yesu dwaro mondo obed jakwath ma chiegi. Yesu dwaro mondo obed jakwath ma nyithindi. Yesu dwaro mondo gimoro amora mitimo mondo obed jakwath. Pok otamore to bendo kobiyie ni dhi maber ka nitie jakwath moro machielo mok oikore. Nitie ruodhi mwaseyiero to ruodhigo ok oikore mondo kotimnwa ng'wono. Ruodhigo oikre mana mondo mawa. Ruodhigo oikre mana mondo ogol mwandu kuomwa. Ruodhigo oikre mana mondo onegwa. Ruodhigo oikre mana mondo sandwa. Ruodhigo oikre mana mondo miwa ting' mapek. Ruodhigo oikore mana mondo omiwa sand. Ok oikre mondo ting'wa malo. To Yesu wacho ne en e yo. Yesu wuoyo malong'o kisomo John 14:6. Yesu wacho malong'o na an e yo, an e adiera kendo an e ngima. Onge ng'ata ng'ata mabiro dhi maber kok okali yo. Onge ng'ata ng'ata mabiro dhi maber kok okali adiera. Onge ng'ata ng'ata mabiro dhi maber kok okalo e yo ma en Yesu Kristo. Yesu wacho na an e yo kendo an e adiera. An man kod duoko mar ngimani. An man kod yo ma ng'ato kokale to neno gik modwaro. Osiepna odiochieng' ma kawuono japuonjo ora mondo abed tung' mare. Owacho ni en e yo mane ogombo ni ji okalie. Yesu wacho ni en adiera ma ogombo ni wakal kuome mondo wane ber, wane nyalo, wane ngima. Gimosetamowa mosemiyo kodi okwadhi maber en pok wating'o badwa mwawacho notamowa. Pok waywak ni Nyasaye mwanwang'o ni wating'o jok mwating'o pek ok dwa ywa. Jowete Nyasachwa gombo kawuono ni nonwang'ie dhako moro mofwenyo ni kod jok mapek nikech ang'o ruoth manyiyiero mondo bed ni ruoth ok oseti maber. Ma emomiyo Yesu gombo nonwang'ie dhako moro, onwang'ie dichuo moro, onwang'ie nyathi moro mofwenyo ni Yesu Kristo no kende e ruoth ma kolwari e lwete to dodhi maber. Gimosekelonwa chandruok nitie larruok e kindwa. E ngimawa nitie larruok mwalarre kod ruodhi mamoko, to Yesu Kristo osebiro mondo ng'ata ng'ata moyie kik lal to nwang' ngima manyaka chieng'. Ma emomiyo osekwanore ne en kende ma en ruoth, to odwaro mana ng'ama oyie moweyo ruodhi moko machielo. Ng'ama ofwenyo ni ngimane en to kodhi maber. Ng'ama ofwenyo ni ngimane en ok odhi maber. Dichuo mofwenyo ni nyithinde lal e lwete to odwa mondo oduok. Odwaro dhako moro mofwenyo ni kenyne kethore to odwa mondo oduok dhako mokwer. Na an to koro kan ruoth, adwaro Yesu ma ruoth mondo mak ngimana. Odwaro nyako moro mofwenyo ni yawa tekrena yiero mara kinde mara to pangwingwi manyo wasedonjeni oseketha ng'e wich mateko oseketha, jani lwenjo oseketha, kedo oseketha. Manyalo yiero Yesu mondo bed ruoth e ngimane mondo mak lwete. Mane wach mamuma wuoye na ng'ata ng'ata mosefwenyo ni Yesu no kende madmake, Yesu no kende madoturi e lwete, Yesu no kende madbed jakore, Yesu no kende madbed yo monyalo luwo mochop kare. Yale ma Nyasaye wuoyo kawuono nikech ang'o ne wayiero ruodhi, ne wapimre gi jomoko. Nyasaye ok dwa ni pimre gi ng'ato. Nyasaye kudwa ni bed yani bed ng'ama dwa timo ka jomoko timo. Nyasaye dwa ni tim yiero kende odiochieng' ma kawuono. Mae wach ma Ruoth orago ni Nyasaye ok dwa ng'ama amua mondo bedi abeda na an to koro ng'ama ong'eyo. Nyasaye dwaro ng'ama bolore, ng'ama dilame, ng'ama diywagne, ng'ama difwenyo odiochieng' ma kawuono ne en to pok odhi maber mondo Nyasaye obed jakore. Adwa mondo alamgo ng'ato Nyasaye, ng'at moamua e chunye ne en onwang'o ni yaye ok dodhi maber kok mana Nyasaye oyie nosetemo ngima moko pok odhi ne kare, to odwaro Yesu jamadar mondo omak lwete. Nomanyo Yesu jamadar bang' winjo wach Nyasaye. Odwaro Yesu jamadar mondo obed jakore. Ng'ane madwa lamo kod osane, ng'ama amua e chunye ni Yesu jamadar obed jakore. Ng'ama amua e chunye ni Yesu mondo omak lwete. Ng'ama amua e chunye ni Yesu mondo okedne. Ng'ama amua e chunye no jalne madwa lamo go Nyasaye kama moro ma intie tiwacho ni yawa anto ne ka yiero Yesu yawa
wa ato nasebedo ka nitie weche machanda ta kawuono ni awinjo wach Nyasaye adwa mondo Nyasaye obed jakora adwa ni gaga chonge piny kama intie adwa ni kama ka TV adwa ni bedna kod yie kikulo wi yadi chwo wadwa mondo Nyasaye obed jakorwa mondo ng'ata moyie mondo Nyasaye omak lwete adwa lamo kod ng'adno mosego chonge piny mosekulo wiye Nyasaye mantie mok lokre osiepna sechiwo janeno kendo jawinjo na nie lweti dichwo na sechiwe lweti dhako na sechiwe lweti nyako na sechiwe lweti nyama manyo na sechiwe lweti in kendi ming'eyo kama gik mikanonwa kama nitie in kendi ming'eyo mwandu mwamanyo kama nitie Nyasaye piny muontie ni oselalowa ruodhi manyawa yierogi oseduoko wa chien gisethiro nyithindwa gisethiro kenywa gisethiro familiwa emomiyo nyaka wuono ni Nyasaye jalogo chonge piny ni jogo mithiro ine miting'o malo mak lwetgi migi kwe migi ng'uono migi nyalo Nyasaye mantie mondo nyingi onwang' duong' we kiko wake chonge kod wich kudu chaya to Nyasaye mak lwete Nyasaye miye kwe Nyasaye oseturi e lweti Nyasaye oseyie ni kendi ruoth onge ruoth moro ne giyiero ruodhi marecho to ruodhi go osesando gi moromo kawuono ni ogo chonge piny nikech in ng'ano molokore chunye mokwer no yie ni Yesu kende makobedo ruoth e ngimane to nyalo dhi maber Nyasaye mak dichuono Nyasaye mak dhakono Nyasaye mak nyithino Nyasaye mak wuoyino mak ng'amo bolre lweti moyie ni makoro bed ruoth e ngimane nikech kaje kama kelo pogruok Nyasaye jalno fwenyo ni kwari wa ema no chai to edo wacho ni kawuono oyie mondo duo kuomi nikech in kendi michiwo ngima chiwo loch chung kode kod ode miye kwe etich motio Nyasaye jalno maken chandu kawuono jalno manyithino miok nen Nyasaye oringo kuomi we kik iwe kod wich kod achaya mak lweti ka nyingi nwang'o duong' e hapiny Yesu majawar amen mane wuoyo kodu an jati Nyasaye LEONARD Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church wanwang're piny ma Nairobi Dandora na kwayi ni Nyasaye mondo mi ng'wono kod loch kikaw thuolo mari mondo ibed jalno moyie loch mar Yesu mondo nying Nyasaye onwang' duong' jowetewa tekowa gi nyalowa kod ng'eyowa dakonywa sombwa dakonywa ng'eyowa dakonywa to Nyasaye nying Nyasaye onwang' duong' kiyie mondo Nyasaye obed ni ruoth tiboneno tekone kendo iboneno lochne kok kamano ta akwayo ng'ata man kod wach madwa mondo alamie kod Nyasaye maka namba na en 0722 1157 14 0722 1157 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 eni bo screen ka uthuolo mondo igona sim wach mora ma in go ka uthuolo mondo walam kod Nyasaye agoni Nyasaye kamano kiche bishop mara Bishop Kavod Juma agoro kamano ki Nyasaye nikech kanisa mar God of Eternity Church manie piny Dandora Nyasaye mondo med chung kod joge in ja winjo mara kata kwa kwano nyingi Nyasaye oheri Nyasaye ora mondo wuo kodi kawuono nyingi Nyasaye onwang' duong' kiyie bolri bet Nyasaye mondo Nyasaye onyisiyo ko kamano shalom waromo wik manyien.